Mar kaunti ma Migori kotenore kod kambi makeyo pie kaunti no maong'ere kaka Migori Water and Sanitation Company Miwasco chano timo pedha ne jogo mapok ochulo gope mag pie kaunti ma Migori maromo $37 million. Apisa maduong' ma ochung'ne weche mag pie kaunti ma Migori Fidel Majiwa owacho ni gidhi mbele kod chenro maneno ni jopiny oyudo pi e jumani. Ne omedore ni giketo chenro makare mar konyo oganda chulo gope mag pi kaachiel kod luwo jogo mantiere kod gope mag pi e kaunti no. Ne owacho ni bende gin kod chenro maneno ni oganda mathoth e kaunti no ma ok chul gope mag pi ma bende osekelo pek ne kambi makeyo pi Migori ahinya ni oganda oyudo thuolo makare mar yudo pi maler kaachiel kod chulo jotich bende mag migawono. Chenro mar keyo pi geto neno ni familia maromo 4,000 oyudnegi pi mar fireji. About a lasting solution to the water challenge, and what is there is that if you look at the terrain in Migori, it's kind of hilly because from Oyani we have to do double pumping, unlike areas like Nyeri whereby they use the gradient to be able to supply water. So that means our bills get to be very, very high because of the double pumping, because of the hilly terrain that the pipes have to navigate. Now we have the World Bank, that's African Development Bank project, that's a last mile project, which is able, after the completion, to give us about around 3,000 connections in Migori town and 1,000 in Isbania town. Now in Migori town, already the project at 54%. They have done 92 kilometers. They have already done 2 tanks, that is one at Magina and Magina Secondary School, and another one at Ugari Secondary School. The one at Kakrao, already the site has been acquired, and also it has been paid for, and we have started work there. Already slabbing has been